okonego wawuogi idwaro ni ka gimoro gwenyore to wakeda kede iye kanyo mondo jo Africa obeda united, gibed United Nations mag Africa kanyachiel, wabedi achiel kanyakla. Ing'eni le mogwenyore gi jowadgi modhi alanda eminyalo cham ok e thim kuno. Wadong' ka to gima nyaka wawinjre ni e thuolo mabiro waburo pogo Africa ok koluwore gi west gi east gi south gi central, to nyaka wabing'i ni nitiere ogendini moko marotengegi nitie kaka sama yiero chopo to jomoko ka riwore nwa to mawa, nikech ing'e ni sani koro wadhi bedo ni chairman mar AUC en ja Muslim malando, to jalupne be ja Muslim malando, to thoth commissioner be dhi bedo bilano. Donge ineno kamano nyalo chando, omiyo mago weche ma nyaka wawuoye kadhi mbele ka. Ma presidents ma jo Africa onego koro wuogi mondo chok bura ma mari giwegi mondo ging'e kaka wadwa tugo ni e higni mabiro. Mano manyiso kanyiero ni tich mokwongo mabende mano kanyiero ja Djibouti mano Yusuf entiere godo en mar mondo odogo rew jopinje Afrika, mana kaka isewacho kendo jomoko bende osebedo kawache ni chalo ka gima koro Afrika opogore gi jogo eko marochere gi jo Muslim kanyakla gi